bende ong'eyo ni pok ondiki. Mar ariyo, kuwacho kan jopuonje gi tho kaluwore kod stress, kaluwore gi nok mag tije kata pek magikale, un kaka jotelo mantie riwruoge mag jopuonj, umiyo gi lwasi machalo nade? Nikech bende nyalo wach ni un andhoke, penjo ma kama bende angater ne Alvans ma bende oselieko wechegi mag jopuonj kao ngima gi giwegi. Mana ka duoko penjo ariyo go kaita ngadhiri japuonja Alvans odhiambo mondo mi bende ango lernwa ne. Un dhogo jopuonj, kar mondo udok ne ratiro magi, uwuok udhi romo gi jatend piny Kenya, kama udhi twake weche mag udi kachiel koda nengo gedo mag iwacho ni omenda monego bed ni ng'ado kar kacha. Jopuonj, jotelo mag jopuonj ma uting'o ukanyo, un kaka jokupet. Dipendi koro un gi sirkal kendo weyo jogo ma uchung' ne magin jopuonj. Nitie wasetemo twak gi TAC Macharia. Remember ni CBA moro no assign kae to nok en CBA mar konyo jopuonj. Koro chopo kama issues mek jopuonj nyaka water e od mamalo. To kane nitie gimoro mobiro, nwawacho ni wan kaka jopuonj ok wadwa what this house levy. Wawacho no kwadwa gimi luongo ni house levy, kendo wawacho to wanuoyo. To ka wasewacho magi, to wawacho ni nitie gik mathago jopuonj. Gima thago jopuonj mang'eny en ni jopuonje watho gi pressure gi stress mokel gi tich mang'eny. Japuonj manyotho ni nigi lessons 40. Iyudo ka japuonj achiel nigi lessons 40. Ka japuonj puonjo kwano kata puonjo English, obiro bedo gi time mane mar nono papers gi. Emomiyo nyewa dwaro ni ker owe wach mar pakruok gik manosetimo. Ong'i kaka wanyalo timo mbele mar ndiko jopuonj mang'eny, ndikelo miyo gi mshahara. Kindiko gi to kichulo gi mshahara maber, mano en slavery. Mano en slavery. Bende ni wuogi jatend piny Kenya, bende wuogi jatend piny Kenya gweche mwacho sani kotenore kod ndiko jopuonj, tiyo kod stress ma to wacha ng'oyo wi. Manya wakete lela. Mago gik manya wakete lela to wakwere ni wach house levy wan kaka jopuonj ok wadwa wach house levy no. Nikech japuonj chamo 2,000, japuonj chamo 1,000, ang' idhi ng'ado 3% itero ne kure, to idho dhi gedo ne kure, idho dhi gedo ne japuonj Turkana to japuonj Kanyakach kata japuonj Aseme. Mago sani nitie issue ma delocalization. Delocalization ose reverse to konyo wagodo. Koro wan we are worried nikech as jopuonj wan jok ma wachulo msara matin kabisa. Ineno ka ng'ato wuok e puonj ka dhi bedo bank. Pok aneno ng'ato ka wuok e bank ka biro bedo japuonj. Mano nyiso ni wan emichulo pesa matin kabisa. To chon kane ng'ato tieko college nonyalo chako kaka puonj mondi kapok odhi yudo tich. To emiyo ni wacho gani wuod ng'ane nyotieko university nyoro pod opuonja pok oyudo tich. Kata ng'at manotimo B.Ed bebe ni wacho ni pod opuonja. Koro ne watero ywakwa ni jopuonjwa nigi shida. Jopuonjwa thagre, jopuonjwa onge medical cover maber manyalo thiedhogi. Jopuonjwa msara ne pok omed higni 5 nyaka ne corona chakre sani wani higa mar 3. Wadwaro ni pesa omedi jopuonj. Mago gik manya wadwaro to wawacho ni wach house levy oken gimoro onego keti ni jopuonj. Kido no kete to kete ni other civil servants. Wan kaka jopuonj wadhi pingo wach house levy no. Erokamano japuonj Awange. Penjo moko idwoko kar dwoko mana mapiyo ka wadhi nyime. Jatend piny Kenya no wuondo jo Kenya ni osendiko jopuonj, sirkal osendiko jopuonj maromo 35,000 kaka nowacho odiochieng' manyore nyasi mar Madaraka. Embu. Nyo wacho no ndiko jopuonj 35,000. Gin jopuonj yes, jopuonj 35,000 to nondiko. To ing'eni ok owach no ndiko jopuonj aina mage. PNP koso intern. Yes, ne gin PNP koso gin intern. Koro nondiko jok mage nubedo kode romo mano mana juma makoro wantie kani. Jo mage manondiko. Gin mixture intern mang'eny. No, gini mixture mar jo PNP gi intern, to jo intern ng'eny. To jo intern chamo 20,000 average. To jo intern go be poko chul for the last 4 months nyaka nendigi, jo PNP nyaka nendigi January, nyaka nyoro nye poko chul. Kanyo wasego ko a few of them were paid. Aya, erokamano ahinya japuonj Awange. Anga duogo iri mana sani, ena mondo mi alos kod